Maromo jopuonj 183 mag nyithindo kata ECD kaunti ma Nyamira piny ochamo bang' tend kaunti no rucho korak margi mar tich. Jopuonjgo mathothgi hikgi oingo 45 koni tend kaunti no rucho rak margi wira ni hikgi osebedo moniang'. Kata kamano giywak ni okaw okang' ma kamano kapok gichopo higa mar chik ma opuodhi mar utaya. Kaka Judith Omondi lero, gindalo matin to iyawo skunde makoro dong' Nyakuramogi gikoni gidhi kalo e matek ahinya to ka onge osara mora mora ma omigi ka koro gikwayo tend kaunti no mondo winj ywakgi. En ywak mar jopuonj nyithindo ECDE e kaunti ma Nyamira. Jopuonj ma ok tin 180 ywago tijegi bang' tend kaunti ma Nyamira rucho korak maggi wira ni hikgi oniang'. Sisi ni wale ambao tulianzisha ECD. Tulianza kupanguza wale watoto wadogo kamasi. Tukavumilia tu kwa tunalipwa hata shilingi. Wazazi watuonee huruma, watuletee peni 2, tukaendelea kusurvive. County government ilipotuajiri, tumefanya kazi hadi miaka ilipofika wa kuajiri permanent. Ametuambia tuapply kazi, tukazunguka, tukipeleka certificate zetu, clearance, we wasted a lot of money. Baadaye anatuweka nje kwamba miaka yetu imepita. Bang' somo e rang'iny ma opogore kama oriwo diploma, degree kod masters, lony maduto onimo kendo lal kapok hikgi oromo, kendo en lek magikoni ne ok gineno motelo ne chwalo nyime somo maggi mane miyo gigeno mar yudo sara mabup. Kansia certificate, nikafanya diploma, nikafanya degree, first degree, nikaenda second degree ambayo ni masters. Matarajio yangu yalikuwa niajiriwe permanent na nipate promotion kwa county. Baada ya kuhitimu kutoka masters in ECD, nilirudi nyumbani, nilipata tumerudishwa nyumbani, contract imeisha, nikarudi nyumbani, ikabidi nianze kujunia watu chai, na hizo certificates zangu nimesiweka nyumbani, sasa nikijunia watu chai. Thothgi odong' higni matine apar to gidhi e rutaya, kanyaka sani pod giywago kata mana tije magorak mageno onge ni ginyalo yudo. Niko na 54 years, imebaki 6 na kuna wengine wamebaki na mingine michache. Hiyo ndio tunadai. Niko na miaka 46 na nimepakisha miaka 14, labda ndio nifike 60 ndio niretire. Sasa nauliza hiyo miaka ingine nimepakisha inaenda wapi? Watoto wako shuleni wanasoma, hata kumudu chakula imekuwa ngumu, kulipa karo ya shule ya wanafunzi wetu imekuwa ngumu. Sasa tumekuja hapa tukiriria gavana wetu kama kuna njia atusaidie na sisi atukumbuke kama watoto wake. Ywarruok osebedo higani kiri jopuonj mag ECDE kod tend counties ma opogore. Ywarruok mane igeno ni nyalo rumo poni od bura opuodho paro mar duol mane oyier kod jatend piny timo lokruoge weche somo mane otelie kod Profesa Rafael Munavu. E ripod Munavu ne ochwal paro mondo miruch oko chike matayo somo mag ECDE Early Childhood Education Act, kendo chwal gi nyaka e chike matayo somo mag skunde primar kod sekondar main Basic Education Act. Bende ripod no ne chiwo chik ne migawo mar somo, duol mandiko jopuonje pacho ka TSC, kachiel gi riwruok mar governors mondo mi obedie winjruok e wilaya achiel mar chulo jopuonjgo mag ECDE e pacho ka. Ripod ni kata kamano pok okalie od bura. Judith Omondi, Ramogi TV. Owere kod ywak mag jopuonj mag